Atieno Nyarodhiambo nie batha kae. Thursday abogonu mbaka mar nyiri maluongore gi nyinge wuonegi. Uparna kokuparona to aya Val Nyasembo erokamano wacho Lydia Kinyi na mond paroni isine erokamano Lydia, I want to marry you second wife ni Poti Z mano Mr. Brian Orwa kanyo gi ote machielo kaindi mar David Jamba Nidia Kwiki Kwil sawa David Jarusinga Fela erokamano Rodo sechopo kaindi Nyakaramogi dwa miyo weche manyien adimba ka gin weche matuch koke kor gwenge mopogore opogore oseromo sapar mar odhiambo. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni nonro motim kod duol mar NTSA yango ni kwan oganda maromo 4,458 osewito ngimagi e masira mag apaya e higani kipimo kod 4,311 ma bende nowito ngimagi higa mokalo. Duolno bende oyango ni lesena mag derepe 62 bende ochungi kalure ni pogi keto kare gigo madwarore mondo mi gidhi nyime gi tijegi. Matino Nyango miwaler mathoth ewi wachni. Kalure gi lipot mane ochwal gi duol mar NTSA kowuok e dwe mar achiel mar higani nyaka e dwe mar 12, maloyo ji maromo 4,458 osewito ngimagi e masira mag koch mag apaya. Kamae koro nyiso medruok mar ji 147 kopim kod oganda maromo 4,311 mane wito ngimagi e higa mokalo. Thoth jogo mane wito ngimagi higani gin mago mane wuothe gi ngapeni maromo 1,685 higani kopim kod higa mokalo mane gin dhano 1,650. Kwan jowuoth mosewito ngimagi ochopo nyaka 723 ka kwan makama koro dok piny kopim kod higa mokalo kamane oganda maromo 789 ne owito ngimagi. Kwan jorimbo mosewito ngimagi higani ochopo 403 kamae koro en kwan mamalo kopim kod higa mokalo kamane derepe 370 emane owito ngimagi. Gie sani duol mar NTSA orucho oko lesen mag derepe nyamburko moting'o jowuoth maromo 62 ka 23 kuomgi oting'o mano mar kambi mar Tahmid Express, 13 mag Latema Sacco Travelers, 10 mag kambi mar Meru Nissan, 6 mag Molin Prestige, 7 mag M-Trans Services kod 3 mag Enable Mashariki Investment. Kata kamano, kwan jogo mosewuok gi hinyruoge marach miwuoro ne oyangi ni ochopo 10,507 kopim kod higa mokalo mane kwan gi ochopo 10,708. Kwan jogo mane oyudo hinyruok matindo oyangi ni omedore nyaka 7,300 kopim kod kinde mokalo kama kwan makama ne ochung' 6,674. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Duol makido ne ratich oganda e pacho kayo yango ne oseyudo buche maromo 57 mag jogo moroch ratichgi kamoting'o nek mag joked ne ratich oganda. Jakoma mar duolno Clarice Oganga dwaro mondo mi sirikal otim nonro mapiyo kendo kawo okang' mar chikne obila ma bende tudo kod ketho makamano. During the period December 2024 to December 2025, the Commission documented 57 violations on the right to life. These include the killing of a human rights defender, one Richard Otieno in Molo, the fatal shooting of a minor in Kiambu County, land clashes that saw 5 people killed in Angata Baragoi, the murder of a civilian Albert Ojwang in police custody, among others. Commission further calls on the Inspector General to expedite investigations into the killings and to bring the perpetrators to book. Lipodno bende yango buche 12 mag jopinya ma bende nondhi e gwenge mathothne onge kod arita makare. Kandicho makamago notim kod obila mane nitiere gwengego ne chenro mar kedo kod njore. Duolno bende oyudo ng'ur e wi rowere ma josiasa tiyo godo e timbe mag njore ahinya to kinde yiero madundo ma bende notimre dwe mokalo. And regrets the resurgence of cases of arbitrary detentions and torture, including abductions and enforced disappearances allegedly committed by security officials. And during the period under review, 15 cases of abductions were reported. And while the Commission has observed a relative calm and improved security in North Rift counties gazetted as disturbed and dangerous of West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana and Samburu,
The Commission remains concerned over reports of extrajudicial killings allegedly by security officers under Operation Maliza Uhalifu. The Commission is in receipt of 12 complaints of abductions, torture, and extrajudicial killings which occurred in parts of Marakwet East, Pokot Central, and Tiaty counties. Jochiw thieth kata clinical officers kotelegi kod jagoro maduong' margi George Gibore olando ni gibiro bago ng'anyo chakre tarik 23 mar dwe mar ariyo higa manyien ponono ni sirikal biro rem chopo dwachgi. Koloso kod jofwambo oko mar apisi mar migawo mar thieth, Gibore owacho ni migawo mar thieth oserem chopo dwachgi kata bang' singo mabende ne oketnegi kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Gibore olero ni Duale kane odonjo e apisi kaka jatend migawo no ne osingo mar tieko midhiero duto ma jochiw thieth kale to nyaka sani pok ochopo singogo. Na pia ni kwamba ni kweli na niseme hili amefanya tumesema sana. Hii kwa kweli hakuchangia negotiation, si ndio? Kuweka sahihi inamgharimu nini? Inamgharimu nini? Tukambara kaanza kudanganya, anasema eti ametishiwa na Council of Governors. Kwa nini vita ya Ministry of Health na Council of Governors iwakandamize clinical officers? Tumesikia hiyo mambo chini hapa ikipita, na tumekuwa kwa Council of Governors jana wakasema hivyo. Wao wenyewe wameadmit kwamba wametishia Ministry of Health. Waziri alisema hata tishio na mtu. Kwa nini anatishiwa na anakataa kufanya kilicho sahihi? Inatuudhi, si ndio? Na sisi tunataka kusema yeye amekuja akapeana ahadi, na sisi tunataka timiza ahadi, na tunasimamia hapo hatubanduki. Asante. Riwruok mano ma ok mar piny owacho mabende ong'ere kaka Shofco komakore kod sirikand kaunti ma Homa Bay osedayanga kar timo hocho kod chiwo arita ne jogo mabende thoro kale midhiero mag lwenje mag kichwech e gwenge mag Ndhiwa. Jata tije ka Shofco Ken Odede owacho ni ne gikawo okang' makamano e gwenge mag Ndhiwa tok yango ni nitiere oganda mathoth mabende kale midhiero mar lwenje mag kichwech maonge kod kuonde jot kata kuonde mabende ginyalo jote kendo gionge kod arita makare e kinde mabende gimanyo ratich gi. Koloso kinde nyasi mar sidayanga gedo makamano, Odede okwayo jokanyo duto mondo mi osir lwedo okenge mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Survivors Shofco deal go kendo konye yeka. Don koro kada fulo mang'eny to san members manikae Homa Bay County gain 90,000. San, I don't like the NGO mentality. Konya. I believe in sustainability. Governor and I will be so ashamed if a place that is known to be a safe place that women are being raped again. I'll be so sad, and God will not forgive us. So, Governor, please, that place have to make sure it's a very high tight security, and we'll make sure, because if anything happens, Governor, with our partners, we are done. So we have to make sure whoever goes there, they are safe. Because that place, minority, Dogino team there because Shofco Gero, Tomeo, county government. Jagoro mogirore migawo mar kit chwech Ann Wang'ombe mabende ne en wendo modhial e kinde nyasino oyango ni atabalo 54 mag joma mine kod nyithindo manyiri irocho ratichgi e yor bembo kod lwenje mag udi e kaunti ma Homa Bay. The statistics are not very encouraging. Looking at the national statistics going as per the KDHS, that is Kenya Demographic and Health Survey of 2022, it shows that 34% of women aged between 15 and 49 years have experienced gender-based violence. And out of this percentage, that 4%, 1 out of 3 have experienced sexual gender-based violence actually from intimate partners. Homa Bay, we are not doing fine. We are at 54%. And out of the 54%, 23 have experienced sexual violence. So, to have this center, the safe house, being established to us is a big step because it is going to respond to a very urgent need in this county.
Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga okwayo jodak mandhiwa mondo mi oti kod thuolo ne chwalo lipode mag lwenje mag kit chwech. As we look at sexual and gender-based violence, and as we look at the issue of the safe house which we now have, and we hope that nobody will suffer at home in silence. This facility is available to you in case you're going through sexual and gender-based violence. This facility is available to you to come and use. But we as a county government must also look at the issue of economic empowerment of our women. What is also resulting in SGBV that we have here are mental health issues. We have to deal with that issue, and I think I want to just add my voice. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni kaunti ma Migori biro bago nyasi ariyo mopogore ne dhoudi mamoko mag dhialo kitwa gi timbewa e kaunti no motelo ne nyasi mar piny Luo mochan bag chakre tarik 15 mar dweni nyaka tarik 17 mar dweni. Dhoudi mamoko ma bende odak e kaunti no biro kelo kanyakla oganda mag Kuria, Luhya, Kisii, Somalis e kinde dhoudi mamoko ma bende geno ni biro riwore kod oganda Luo e nyasi no ma bende otisi ni Piny Luo Festival. Koke kaunti ma Migori, Jojuma miwaler mathoth ewi wachni. En higa mar 5 nyaka ne nyasi no ma piny Luo chaki. Nyasi mos bedo ka kelo oganda Luo kamoro achiel. Ka giporo weche ma otende kod kiti kod timbegi, weche mag somo, nueng'o mag oganda, kaachiel kod kata siasa. Ikruok ne nyasi ni ma ibago higa ni e kaunti ma Migori e kind tarik 15 nyaka tarik 17 dhi nyime e kaunti ma Migori. Nyasi ni idhi bage gwenge mopogore opogore ma oting'o dwath Masenye, Thim Lich Ohinga, kaachiel kod mbalariany mar Rongo, kama oganda dhi yudo thuolo mar nyiso kiti kod timbegi, bedo kod tuke, puonj kod mamoko. Ka opogore kod kaka osebed ka itime e kauntis ma kaluo kinde ma okalo. Nyasi ni e kaunti ma Migori ok dhi mana kelo oganda Luo kende, to bende ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Ochielo Yako wacho ni ka opogore kod kelo oganda Luo kamoro achiel, nyasi mar piny Luo ma itime e kaunti ma Migori bende dhi tego wat e kind oganda Luo kaachiel kod ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Kowa e Migori kaunti ka ni nyasi mar kitwa gi timbewa gi omed riwowa. Wagombo ni kaka wan joluo, kaka wapuonjore kendo wamedo ng'eyo kaka wan jogo mwadakgo ma libamba bende wang'eyo kaka gin kodwa, gin bende ging'eyo kaka gin kodwa, ma gikone kwe gi hera mogundho gi wat mopoto nomedre nikech sherehegi. Kaka yo mayango kit oganda kod timbegi mag ogendni mamoko e kaunti ma Migori, motelo ne nyasi mar piny Luo, kaunti ma Migori dhi bedo kod nyasi mar ogendni mamoko ma oting'o Kuria, Luhya, ma bende dhi bagi e kind tarik 10 nyaka tarik 11 mar dweni. Seche ma wan gi nyasi kaka joluo mane i piny ka, nyasi bende nyaka wabedgo gi jogo mwagogo mbaha, gin bende kitgi gi timbegi nyaka washerehekee. Omiyo piny Luo mar 5 mwatimo Migori kaunti ka biro chakore tarik 10 gi tarik 11 ka pod washerehekea kata watimo mor gi nyasi mar libamba mwadak go Migori kaunti ka. E seche ma ywak osebedo ni oganda Luo kiti kod timbegi lal, penjo maduong' ma osebed en ni to rawere nitiere kod ting' mane e nyasi mar piny Luo. Rawere waketo kanyo. Nyasi mar kitwa gi timbewa en nyasi makende makonyo rawere. En nyasi mamiyo yawa matindo ma pok odhi matut e puonjruok kitgi gi timbegi thuolo mondo ging'e sigandgi, kuma ne giaye, gik kaka anyuola gi nodake, gi kendo kuma piny ochomo. Koro nyasi ni olose chutho mondo wan jogo man gi ng'eyogo wakikre gi rawere, to kendo rawere okikre kodwa mondo ging'ewa maber, wan bende wang'ere kodgi maber. En kaunti ma Migori bendo yango ni weche arita kwe kod mamoko oseketi makare ma otelo ni nyasi mar piny Luo. Malo welo gana 10 ma wuok e piny Kenya kod piny mamoko igeno ni dhi chopo e nyasi mar piny Luo ma higani ma obagi e kaunti ma Migori. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo.
Kawatieko weche go mabende tuje kor gwenge gi lak seche gi ni thoth gwenge pacho kae kale midhiero mar oro kalure kod onge mar koth e thoth gwenge ma pacho kae ma yangi kod migano mabende chungne koro chala mar kor lwasi ma yango gwenge kaka Wajia, Garissa, Kilifi, Kitui, Marsabit, Kwale, Kajiado, Isiolo kod Tana River kaka gwenge mabende kale midhiero maduong' mar oro gi e kinde ni. Tudri kanyo kod Ochieng' Emmanuel Koromosa 11 ne weche manyien. Mago ne weche manyien yo machuok gi Roda. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke, jang'wech marahuma Beatrice Chebet wacho no ikore mokalo e season machielo mar piem mag ng'we kendo medo ni en gi lek mathoth mogombo chope. Wacho no ikore mar siro loch mar ng'we maboyo kata World Cross Country Championships mabiro chakore tarik 10 mar higa manyien e boma Florida e piny Amerika. Chebet geto nyiso chia mare kata bang' loyo medila mar gold e piny Bathurst kendo ne rieny nyaka e piem ma Belgrade higa mokalo e ng'we makit kod ma. Going to World Cross Country is another step, and you know, like last time when we were coming from Tokyo, I was like, for now already win almost everything, every title, and what I want to make more history is to win multiple world champ. Kane otwaka kendo rako mar jong'wech mapacho ka, jatend riwruok mar Athletics Kenya Jackson Tuwei ne wacho ni Kenya oikore mar nyiso chia margi e tuke mag ng'wech. So they are ready. We have got a young team. Most of the athletes are fairly young, and they are very eager to go. They are actually training very seriously. So let us wish them well. We are the defending champions. You remember when we went to Australia in 2023, we won. Last year we went to Belgrade in Serbia. So we are actually the defending champion. Tim Kenya nyaka sani ni e kampe boma Embu magitimi orako motol ne piem makamago. Komachole ne meneja machon mar AFC Leopards Joseph Milimu onyiso klab no mar Ingwe mondo obed gi lek mar biro loyo simbo mar lig mapacho ka e season ni. Milimu ne wacho ni loch mane Ingwe oyude kinde tugo mar Mashemeji Derby mane giloyo kogalo gol 1-0 en ranyisi makende ni Fred Ambani ni gi lek mar kao simbo season ni. Game ya juzi ya Gor Mahia na FC ilionyesha kwamba FC wana uwezo, wakijiamini tu wana uwezo wa kuchukua ligi. Wana make statement, FC wana make statement. Na kila saa mimi waza nasema kwamba FC ni kutokujiamini. Wale overplay Gor Mahia completely, both department, kila pahali. FC ime make statement. Now ni hao kuweka authority, kustamp authority kwamba tunaweza. Milimu medo nyaka sani onge klab mora miwacho ni otegno kendo ikore mar biro kao liga achiel kachiel komedo ni mana Police FC kende ema pod nyalo biro kao simbo no kum thuolo mar ariyo kendo. Ligi ya Kenya itabiti wiki. Hii mwaka sidhani kama ligi iko competitive. Hapana. Timu ziko wiki. So ene timu sahihi kwa hii mwaka inaweza pita. Ukiangalia kama sahihi Tusker hawako kwenye picture. Ukiangalia